Nyakwar kapod wakawo yamb siasa ma Mombasa, ni moko kuom oganda joluo e kaunti ma Mombasa ne josidho ja ohala Suleiman Shahbal kaka jago ma gisiro lwedo e kom mar gavana ma Mombasa. E nyasino manotimore Chuda e od bura ma Mvita, kaunti ma Mombasa, jaduong' Owino Nyadi manotelo ne chenrono ne olero ne Ramogi TV tiend sitho ma kamano to kod gigo ma bende itiyo godo. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko nigi ler mathoth e wi wachno. Oganda onagi Mombasa ne jorwako ja ohala Suleiman Shahbal e romo mane obagi Chuda kendo sidhe ayanga kaka jago ma gisiro lwedo e ng'we laro kom gavana ma Mombasa. E nyasino, jaduong' Opiyo Nyadi ma en director maduong' mar Luo Nation ne otayo nyasino endo. Shahbal mane onyiso mor mare bang' sith ma kamano ne okoni telo makare ema biro kelo lokruok e kaunti ma Mombasa. I believe with all my heart that we will change Mombasa. I believe with all my heart tutapeleka baba State House ili na sisi tukifika tukigonga mlango hatuhitaji tena hodi, tunaingia straight, tunaombea baba, tuko na shida na port, baba, tuko na shida na SGR, baba, tuko na shida hii, tusaidie, tujisaidie wenyewe. We will change Mombasa ourselves. Ng'at madhi lweny odhi kedo koro irwakone kundo no mondo opogre kod jok mamoko. Okumba to en gima igeng'o kod wang'i mondo koba kidi oba to ogo luth kodhi goyi to okumba mi to kobiro goyi kar goyo goki kar goyo wiyi to ogoyo mana okumba. Ka bende onyisa ni pien en mana ranyisi mar kit rwakruok machon. Jaluo ne onge kod law nanga mirwako ne niwuotho goboke ema ng'ato bore kodo. To koro pien kanobiro tinego le. Onagi modak Mombasa nojiwo mondo mi omak matek siasa ma Mombasa kuma gidakie maloyo mano ma thuchegi. Siasa ya Gem na siasa ya Siaya haikuhusu tena. Siasa yako ni ya Likoni, ya Mvita, ya Changamwe, ya Jomvu, ya Kisauni, ya Nyali. Wewe ni mtu wa Mombasa sasa, sahau mambo ya huko. Jodongo go nomedo jiwo oganda duto mondo mi jowuog oko mar siro Raila Odinga e kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Dong' ineno ng'wono mar jaluo emomiyo ok wabi chandore. Raila obedi loch to mwandu duto moa e polo dwa donjo e piny kuom oganda Luo. Oganda Luo nyaka wabed jogo moherore. Oganda Luo nyaka wabed jogo moluoro jodongo. Oganda Luo nyaka nyithindo luor joma dongo eka gin bende ndalogi obed mathoth. Moko kuom jogo ma bende laro kom gavana ma Mombasa gin jaod bura ma Mvita Abdulswamad Sharif Nasir, jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo, Hassan Omar kaachiel kod jalup gavana ma Mombasa William Kingi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.